Rowere maguma pacho kayo jiw mar mondo migi bigi wuog oko tarik 26 mano mar dweni kendo gindikre kaka jogo magoyo ombulu e yiero mano maduong' mano mahiga manyien. Maikwayo mabende ne ogol kod kweth moro mago mag rowere mago mabende sani to koro luongore ni tuko kadi e kaunti mano ma Kisumu ka hotel negi kod nyadendi Linda Ogweno. Negi koni okang' mano mar ka ombulu kendo ndikro kaka jaga ombulu e okang' kende mano mabende biro neno ni giyiero jotelogo mago mabiro konyogi e kinde mabiro. Dweni mar adek higani wan kaka jomantie Kisumu kae kotel ne gi rowere wabiro e bo umbrella miluongo ni tuko kadi. Tiende ni wabo biro ka mondo wachokre to wabo dhi IEBC mondo ng'ano mapoko okaw kura ne mwaluongo ni kadi. Tiende ni yiero biro 2027. Gimi bo tigo godo e tugo mabo biro no en kadi mibo bedo godo miluongo ni ombulu. Koro wabiro kae chokre to kendo wakwayo jogo mantie Kisumu te mondo bi. Kaponi ok ibi bedo Kisumu town, intie Ahero, intie kata Wasi, kata Muhoroni, ntie office mar migao mar IEBC kuonde go te. Wakwayo ni mondo chieng'no idhie, wawacho ni Kisumu kae tarik 26 wagoyo target miluongo ni 1000. Tiende ni ji 1000 dhi yudo kaka dhi kawo kura kata jogo madwa no yudo olok kura dhi yudo kaka timo. Mane target mwaseto. Kwayo jo IEBC, migao ma IEBC ni chieng'no wabiro. Koro gimiwa support. Chieng'no gimanye aklak moko momedre mondo gitimnwa service mapiyo piyo. Higa manyien wawacho ni jotelo mosebedo go kinde mang'eny waywak negi. To konyal ywak ne jotelo ka onge gi teko mar golo gi telo. To teko mar raia ma kawaida en ombulu ma ng'ato nigo. Omiyo wakwayo rowere kamoro amora mantie, ok kata rowere kende, jodongo be kamoro amora mantiere, kura ni Elisa Sima in go. Ema gina minya tiyo go mar mondo iyier jatelo maborito oganda e yo makare. Omiyo wakwayo kamoro amora mantiere, biuru mondo wadhi